dhi chuno joriembo mondo donj matut e ofukegi kinde ma gitiyoga peini ma pacho ka kochakore dwe mar abich higani, kaluwore gi dwaro mar sirikal mar keto kuonde chudo e apaya madongo ma pacho ka. Jotelo e migawo mar apaya wacho ni dwaro ma kamano midendo ni National Tolling Policy en gino mageto neno ni apeini ma pacho ka oyudo omenda maromo losogi kendo ritogi makare. Isaac Okech nigi ler mathoth. Higa achiel kende bang' ka piny owacho ne olando dwaro margi mar keto chudo e apaya mamoko ma oganda osebedo ka tiyogo nono. Duol matayo weche apaya pacho ka KENHA siro dwaro makama. KENHA wacho ni apaya ma pacho ka chal margi iloso kinde ka kinde ka medruok lach margi mondo girom medruok kwan geche ma kwan gi dhi malo bende itimo. Kata kamano, nok mar omenda kod medruok gowi miyo piny owacho neno ni keto chudo e apaya en yo mar yudo omenda mabalang'. Osuru mago ma ichulo ne dongruok e migawo mar apaya gin kaka Road Maintenance Levy ne bero kod rito apaya, Railway Development Levy, Petroleum Development Levy, kaachiel kod Fuel Levy. Jotend duol mar KENHA to wacho nang'o e wi wachni. Most of our key corridors have exceeded their capacity. An example is Nairobi-Mombasa. The second one is example that our Waziri has put forth to us, Nairobi-Nakuru-Mao Summit. Many have spent nights in that particular corridor just because of its capacity. Bor mar apaya pacho ka kwan ne te romo kilomita 239,122, ka apaya moyangi en kilomita 164,966. Apaya ma ok oyangi en kilomita 74,155. Piny owacho lero ni gibiro dwaro omenda madirom Sh5.2 trilion e higni ma ohingo 10 mabiro mondo ber atamalo 69 mag apaya. A study that was undertaken on the economic impact on e-mobility on RMLF, that is in 2023, informs that the estimated annual maintenance needs for Kenyan current road network stands at 253 billion Kenya shillings, while the RMLF collection estimates for the financial year 24-2025 is at 100 billion. That paints the sort of deficit that we have. Gie sani, omenda mawuok e migawo mar omenda kod mar Road Maintenance Levy ema jolo dongruok mar apaya pachoka. Nok mar omenda miyo piny owacho manyo yore mamoko mag choko omenda. Chakre wuok tich juma mabiro, piny owacho dhi yango chenro mar yudo pach jopiny. And this is one of the initiatives we are taking today to ensure that the more commercial roads that have got heavy traffic can be built as a toll road so that we really ease and do more of the social obligations in terms of opening spaces that may not attract investors in the sector. Dwaro makamaka okalo. Lipodno ibiro go chapa giko mar dwe mar 4 e keto chude a peini madongo pachoka. Isaac Okech, Ramogi TV.